ok ni wan kende ma wabete studio kae ma watemo wacho ni onge ng'ama nigi shida gi weche mag osuru, lakini wadwa ni mondo udemonstrate nwa kata utang'nwa ni ere kaka ng'ama ni piny cha nyalo benefit. Gimoro ni udwaro enhance tax collection measures, donge? Makuru wacho ni kata mama mboga moro mauso gimore chiro kacha, udwa ni mondo chulo osuru cha mondo kaka kunyalo kawo kata rowerni kaka wan mantie digital space, udwa ni mondo wachul osuru, kata osuru gi ukawo ugero go ute ma affordable housing gi, to affordable housing gi kidwa nyiewe inyiewo gi milion keni milion 3. Koro nitie ji mang'eny ma pok noneno kata milion 1. Koro milion 3 ni kidwa nyiewo ni en odi wabodak e chieng' mane. Nyoro kae waneno ka flooding ne nitie. Mkuru wajenga gi kuonde gi. Dak ne gi kawara jogo. Giket gi affordable housing magisegero gi. Koro mogik anya wacho ni adwa mana jiwo CS Mambadi ni mondo ging'i ni measures magintie go ka mondo gitang'nwa ni ere kaka gigidwa konyo jopiny. To mogik kabisa nyaka kora mos jo Homa Bay County Cleophas. Neno ka Homa Bay County mobet kaka tayo weche mag osuru. Achako gi Homa Bay Monday. Ka tieko gi Homa Bay momi achako gi Homa Bay Monday. Homa Bay e dala gi CS. Koro nyaka mos jo Homa Bay County Monday nikech wachung' kodgi. Kato atieko ka moso jo Migori County.